Ok ni bro wach gi welo. Gi welo yawa. Ken nyaka ne gini chak buki makoro en adieri makene nyasi dhi bedo e dala mar Homa ka Raila Odinga Stadium ka. Jomoko ne temo ng'iyo gi wang' siasa moro. Ka nitie thuoke ariyo. Thuoke mokwongo en ni nitie ywaruok moro mar piem moro ma koro neno ni to ng'ama nosero berne ne jobei. Mar ariyo en ni jatend piny timo gini nikech ong'eyo ni kama nyocha oyude ombulu e yiero mokalo osedhi koro temo lombo oganda Luo mondo obed kodgi machiegni ahinya kuom kelo gigi te ne oganda Luo. Ing'e ni apani wasewache ka thuolo malach ni siasa ema nyuolo jotelo. Kech kata mondo mi ji lar kom mayud kom nyaka dibed ni nitiere siasa migoyo ma ng'ato ka ng'ato wacho ni an madwaro ng'ane, an adwaro ng'ane, to gikone kosego ombulu to ng'ama loyo koro iyudo. Koro ok dibed marach kapo ni jatend piny tiyo gi yore moko mag dongruok mondo ng'ise jopiny ni en kodgi mondo jopiny go chak omiye thuolo kendo mar telo. De bed ni obiro nowuondogi ni otimo negi dongruok to ok otim, to mano inyalo go mbaka machielo. Gima duong' ma japiny dwaro, kata ibiro mana gi ataro, kata ibiro mana kichome tir, to gima odwaro maduong' ni en mondo ikel lokruok e ngimane, lokruok maber mabiro e yor dongruok. E wach mar siasa motenore kod chenro madhi nyime Homa Bay, wantiere kod siasa kaka iwinjo ikete no, wantiere kod siasa kidieny ariyo. Nitie joma neno ni nitiere siasa ma amulo Kaluo kata ahinya to Homa Bay County kanyo, to nitie ng'ama ng'iye ni nitiere siasa ma bende mulo Kenya ma koro kimulo nying jatend piny William Ruto. Kwadok e ma Homa Bay cha, ang'e ni jomoko osebedo kawacho ni ah, gi gin mag sirikal mamalo, koso gin mag gavana emokele, koso gin mag jagoro mongirore e migawo mar arita Raymond Omolo. Koro mago gin mbaka mosego mang'eny. To mana ka Jay nowache cha, nitie mamoko ma samoro nyalo gowa nyang'eng' nikech samoro oganda ok ong'iyo kodgi ahinya. Ok ni oganda oming', to en mana ni siasa ok osebedo maber ahinya maduokowa korka dongruok. Siasa osebedo ka nitiere ma thothne iyudo ka gikone bang' yiero to iyudo ka oganda Luo chung' koma rach. Koma rach ni gichung' e lwedo machielo mopogore kuma dongruok wuokie. Ne wagoyo dongruok mar siasa. To ok wago siasa mar dongruok. Dibed ni samoro be nwago siasa mar dongruok to gikone en mane duoko bang' ka osetim yiero to duoko wacho gimachielo, koro mano nyiso ni koro un e lwedo komachielo to dongruok ni e lwedo komachielo. To sani king'iye to chal ni koro oganda ni odhi obedo e lwedo koma dongruok nitiere. Koro aparo ni penjo mathoth gi siasa mathoth gi kawuok e dho oganda to onge rachne. Mak mana ni keto jopiny bedo gi ng'eyo ni gini ok en piem. Nyicha awinjo ka gavana mar county Gladys Wanga oloso machiegni ni kawacho ni jotelo gin ginyalo bedo ni gitiyo atiya gin maber to samoro jopiny be ema dwa ni mondo othugi. Nikech samoro be kiyudo gavana Gladys Wanga tiyudo PS Raymond Omolo, samoro gin bende ka gin kamoro achiel piem no iyudo ka samoro onge kindgi. To wan joma nene gi oko ma samoro ng'iyo ni siasa moro inyalo seye matin, koro wan mwachak wasokogi. Gima duong' matimore Homa Bay en ni nitiere tudruok. Mokwongo momiyo jatend piny nyalo bedo kod thuolo mar